Kochung' e kind tim mar Junior Starlets jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 17 gi historia mar bedo tim mokwongo tugo e tuke mag pinje duto bang' rodho tim mar Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo mano obagi alap ma Abebe Stadium piny mar Ethiopia. Jotugo Lona Faith, Marion Serenge kaachiel kod Susanna Koth olone Kenya gonde 3 go ka timno mitayo kod kocha Mildred Cheche nokwanyo points 3 duto. Kenya biro bago tielo mar 2 chieng' Jumapil mabiro e lalap ma Ulinzi Complex ka gin gi paro ni ponono ni ok bilogi Ethiopia gibiro ng'ado otiko mar yore tuke mag pinje duto mabiro bagi kochakre tarik 16 dwe mar 10 higani e piny mar Dominican Republic. Playing at home, I would urge every fan in Nairobi, please come, even outside Nairobi, please come support the Starlets because we are just 90 minutes away from making history.